easy. Kawuok Kisumu wadhi nyaka kaunti ma Homa Bay kama jokanyo komiti mochung'ne omenda kod chano chenro mag dongruok e od bura mamalo ne omole kaunti no mar choko pa jopiny kaunti no ewi chik mar osuru mar gero ute manego gi oyweyo masane piny owacho dhigo nyime pacho kata Affordable Housing Bill 2023. Kaka jafwamb weche marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich lero, jopiny mane oyuore chenro no ne ogolo paro mopogore kaluwore gi wach gedo mag udi manego gi oyweyo e pacho ka. Chenro mar gero ute manego gi oyweyo serikal yande ne ochako e pachoka idwaro maneno ni jogo maonge nyalo kod mago modak e kuonde ma ongore dak e lwasi maber kendo gedo makamano osebedo ka dhi nyime e kaunti 19 tielo mokwongo ka kaunti ma Homa Bay en achiel kuom kauntis goeko magedo mag ute goeko dhi e nyime. Komiti mar od bura mamalo ma ochung'ne omenda ne ochako chenro ma dhi nyime kod kawo pach jopiny e wach gedo mag utego e kauntis magedo go dhi e nyime kendo chieng' makawuono komiti no ne ogo tach e kaunti ni kama moko kuom jopiny mane oyudo thuolo mar golo pachgi ne okoni gedo mag utego gi sani ok ochuno kaluwore gi pek mar ngima e pacho ka. Affordable housing sio mbaya, lakini ukisikia vile watu wanaongea wanalalamika juu ya uchumi. Right now yani niseme ninatoka kwa mama mboga. Na mama mboga ukiangalia vizuri, hata tukiangalia vizuri according to what I saw there in the book, kuna wakati unapata mahali imeandikwa ati the money will be, if you are working you will be given, yani pesa yako itatolewa kwa kuenda kwa housing. About mama mboga ambaye hana pesa ya kulipa hata nyumba kwanza atapata wapi? Why did you decide to do public participation in 19 counties only, while in 47 counties people are being taxed for this? It means this bill will be passed by 19 counties only. You will leave 28 counties. I will suggest this bill to go in 47 counties because it will be a law. Kata odoko nitie jopiny manogolo pachgi kapingo chenro mar gero ute manego gi oyweyo e pachoka to moko ne osiro mokalo chenro no ka gikone sirikal mondo ne ni otime e yo makare ma ok nyal hinyo jopiny e weche mag osuru. I want to say among the elders, it is a noble project. We welcome it. We want to support it. Only thing is that go and debate, go and talk among yourselves so that we don't mix people up, we don't make people think it is a bad idea. Panie university ka matomboya to nyithindwa thagore. Kora wacho ni nyithindwa go nyalo yudo udi e yo maber mar dak. Koro miyo an ka korimba ana support watch mar gero udi migero Homa Bay. Good governance okobedo kare. Omiyo wapende kesa kendo an bende agolo maoni makoni ka chik dwarore to gino nego kete kapok oger kata ot to kwang'iyo koni to wayudo ka oto sirumo. Jakom komiti no Kuria Kimani manotelo e chenro mar kawo pa jopiny chenro mane obagi kamigere utego e boma ma Homa Bay ne okone parote mane jopiny ogolo e kinde chenro no gibiro doyo wigi ka girango gigo monego bende ginyuando e repodgi. One of the key areas that we picked is a percentage that has been allocated for slum upgrading and creating infrastructure around slums. The people of Homa Bay feel that we should have a higher percentage being put up for slums. They are also talking about the social housing, making sure that there is a higher allocation for that. There was a concern about the board and that there is no representation of people in the construction or the engineering sector. Kimani ne okoni chenro makawo pa jopiny gibiro tieke thuolo ma juma chiel mabiro kato gidhinde kolipodgi mabende gibiro pedho e od bura. We continue tomorrow in Vihiga. And the other team again is doing this on the other side, and I think in the next 1 week we will be able now to retreat and compile all these views. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Ikruok motelo nyasi mar pradek mar